Oimurenya koramuga juanga juma achiel nyaka ne piny Kenya dhiedebe kabine gidwaro mondo giye jotelogo mabiro tayogi e higni 5 mabiro. Kata kamano koramuga juang duoko ma jotend piny Kenya no lando odiochieng' manyoro kama bende en duoko bende medo nyuolo paro mopogore opogore pacho ka. Kabino odiochieng' ma kawuono ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga ogolo pache kokwero mokalo duoko go kabende commissioners ang'wen mago mag duo matayo yire pacho ka IEBC bende pod opogore mabor gi paro mar duoko. Ya koramuga juang waiko ni mango to gi mathoth kabende bang'e ang'no bed kod wendo Loiso Kelo mang'no wang'iye wechego mag sudo nyime kako ganda hinya bang' yiero maduong'. Mokwongo wang'iye thuond weche. Figures announced by Mr. Chebukati are null and void. I do not want to fully address our strategies going forward, but suffice it to note that we will be pursuing all constitutional and legal options available to us. Raila Odinga okwedo duoko manyolande gi IEBC kayango William Ruto kaka jaloch koyango ni ratiro nyaka yudre. Contrary to the constitution and legislation, the results declared and announced did not indicate the total number of registered voters, the total number of votes cast, or the number of rejected votes, if any. Commissioners ang'wen mag IEBC olero gimomiyo nyogi kuna kendo okwedo duoko manyolande gi jakomgi Wafula Chebukati. Polisi walipofika huko wakapata kwamba ilikuwa ni mwili ya mwanaume kutoka ambayo ilikuwa haijaharibika sana, ilikuwa ingali fresh. Riwruoge makedo ne ratich oganda dwaro ni otim nonro ewi tho mar apisa mar IEBC ma otelo ne yiero ma Embakasi East Daniel Musyoka manyo kwany ringre Loitoktok. Machiegni nyakora muga juang'e chendo ni ma bende podwa menyo yiero mar Kenya higa 2022 nyinga Lydia Okeyo ka jaloko marwa en Belinda Dhiambo bethuolo mar miyo wa pachi kotende kod weche ge layo mar timachuo kariyo adek auchiel nono ka bende wantiere mbui Ramogi Tv ma bende nyalo luwe weche ge achiel kachiel bende miyo wa pachi nyakora muga juang' machiegni. Ogai mar Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga koro wuok oko motegno ka okwedo duoko manyolandi gi jakom duol matayo yiero pacho ka IEBC mano yango William Ruto kaka jaloch yiero mar jolart kom ten piny Kenya. Raila yango ni okenge nitiere mag neno ni ratiro yudre bang' duoko no mawacho ni nyogol e yor mibadhi kendo ma ok oluwore gi dwaro mar chike ma pacho ka. Sharon Ong'ao nigi ler mathoth. Bangling kumdala chiel bang jakom mar IEBC Wafula Chebukati lando duoko mar lemo mar ten piny Kenya, jatend riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga koro golo duonde kendo kwedo duoko no manyo yango William Ruto kaka jaloch. Azimio la Umoja One Kenya and the nation at large was shocked yesterday to learn that Mr. Chebukati alone decided to pronounce himself on the supposed winner of the 2022 presidential elections. Mr. Chebukati's announcement purporting to announce a winner is a nullity. We totally and without reservations reject the presidential results announced yesterday by Mr. Chebukati. Odinga manetwa ko jopinye karomo mar KCC bure Nairobi ose Wafula Chebukati ne okoluo pende chike mapachoka iko kendo lando duoko no. Owacho ni okenge moko nitie ma IEBC okao mamayo jopinye ratiro margi. Kamago oting'o koda chenro mar kwano ombulu kod riwo ombulu go machwe land jaloch. The constitution and our laws are clear about how the IEBC should conduct its business. There's no more important role for the IEBC than the conduct, transmission, and tallying of the presidential election. The chairperson and a tiny minority of commissioners have no legal authority to take weighty decisions and proclaim them at the rulings of the IEBC. Ewi pogruok e kind commissioners mag IEBC, Raila wacho ni ok en ratiro mondo Chebukati ne land duoko mar yiero ma ok onywando commissioners duto. 4 of the 7 protested Mr. Chebukati's actions. But Mr. Chebukati
whose mind appeared made up, did not entertain any discussion of the results. Kata odoko ni Raila okofulo elela ni riwruok mar Azimio la Umoja chwalo ng'ur margi e doho. Olieko ni gidhi neno ni ratiro oyudore ne johera magi kod jo Kenya duto. Figures announced by Mr. Chebukati are null and void. I do not want to fully address our strategies going forward, but suffice it to note that we will be pursuing all constitutional and legal options available to us. Katapedi Raila Odinga no kodo duoko mabende no chiu kodul mar IEBC odiochieng' manyoro. Koni makende ne Uganda mapacho kendi en mar mondo megin med nyayo kwe. Kata kamano osingo ni chik biro kao kore. Sharon Ngao, Ramogi Tv, Nairobi. Kapodwa ne mago mag yiero nyakoro mga juang commissioners ang'wen mag duol matayire pacho ka IEBC okwero mokalo duoko mar yiero ma jatenda piny Kenya manyolandi gi jakom Wafula Chebukati. Commissioners go wacho ni duoko manolandi ni William Ruto kaka jaloch laro kom matend piny Kenya oken duoko monywando pachi gi duto kaka jokanyo mag IEBC ni mar jakom margi no timo mano ka okonywando gi duto. Bang' nyokwedo duoko manyolandi kod jakom mar IEBC Wafula Chebukati odiochieng' manyoro, commissioners ang'wen mag duol no koro wuok oko kalero gima omiyo gikawo okang' makamano. Commissioners go kamoting'o jalop jakom mar duol no Juliana Sherera, Francis Wanderi, Justus Nyang'aya kod Irene Masit wacho ni muma mane gichamo ka gikawo lemogo ok oyienegi puodho chenro ma otim e yor mibadhi. We, the undersigned commissioners of IEBC, took an oath of office to defend the Constitution and the law. In the discharge of our duties, we have remained faithful to our oath of office and shall continue to do so. Giwacho ni kwan marombulu manolandi ni noyud kod jochung' duto manelaro komten piny Kenya okala tamalo 100 ka giwacho ni ma en kwan mogaji ranyisi ni duoko ne ok ni kare. Mr. Chebukati's aggregation was as follows: Raila Odinga 48.85%, William Ruto 50.49%, Waiga Maure 0.27%, Wajakoya George 0.44%. This summation gives us a total of 100.01%. The 0.01% translates to approximately 142,000 votes, which will make a significant difference. Bende gimedo ni duoko manolandi gi Wafula Chebukati ok nyis kwan ma jogombulu duto, kwan marombulu manokethore kod kwan ombulu mane jochung' opogore yude counties ma pachoka kaka chik dwaro. Chebukati claimed that Raila Odinga attained 25% of votes in 34 counties, while William Ruto attained 25% in 39 counties. The question is, which figures in the 34 and 39 counties respectively constituted the independent variable to warrant the conclusion of 25% in 34 counties and 25% in the 39 counties for Raila and Ruto respectively? In this regard, the results announced by Mr. Chebukati lacked a critical ingredient, namely the total number of valid votes cast to support the percentages scored by the 4 candidates. Commissioners go bendo wacho ni jakom maduol no Wafula Chebukati ne okomiyo gi thuolo manono duokogo kaka chike mag yiero dwaro ka gimedo ni Chebukati no lando duokogo ka okodoro pachi kaka commissioners mag duol no. As a commissioners, we did not have other results. Those are the results that we were supposed to have discussed before they are declared in accordance with the legal requirement. He did not give us an opportunity to discuss the results. He just said, these are the results of each particular candidate. They have scored this and they have met the constitutional threshold, and therefore
he is going to read the results. The mandate to declare is in the role of the chair of the commission, yes, but before they are declared, they are processed, and we are saying that we did not process, and that's why they come out with glaring mistakes, and we don't take ownership of the same. Kaluwore gi commissioners go, duoko ma kuonde chung od buche duto ma pachoka ne okoriwe kwan mogik ma jatend piny Kenya ka bende giseyo Chebukati kuom rem kete lela kwan duto mag ombulu wang jowi madongo mag Karbagoro ma Bomas kaka no winjore otim kakoro gi chich ni nitiere gigo machal ni ne opando. Kwa dhimbele nyakwara mgaji wang duol mar IEBC ochapa yange oboke mar piny owacho nying William Ruto kaka jaloch mar laro lemo mar kom tend piny Kenya. Jakom IEBC Wafula Chebukati ochwalo lendo no bang' kanyo olando ni Ruto ema ochopo kare dwaro mar chik bang' yudo kwan ombulu modhuro. Matimore ka moko jotenda pinje mopogore opogore oro ote mag puoch kod pak na jatend piny Kenya moyier William Ruto. Jatend piny Uganda Yoweri Museveni otene wacho ni pod gibiro medo tiyo kanyakla mar jiwo dongruok e Afrika ma Ugwe. Jatend piny South Sudan Salva Kiir osingo tiyo machiegni kode mar medo nyayo tudruok mosebede kinde pinje ariyogo. Jotelo moko maoro ote gin Prime Minister mar piny Ethiopia Abiy Ahmed, jatend piny Burundi Evariste Ndayishimiye, Hassan Sheikh Mohamud mano ma Somalia kachiel kod jatend piny South Africa Cyril Ramaphosa. Kamachiela kamiti ma ochung'ne jiwo pare weche magarita kwe pachoka loso bang' yiero manyocha obagi pachoka kendo magikone nyolandi duoko mare. Jakom mar kamiti no Joseph Kinyua ma bende ene jatend jotij piny owacho okoni arita osebedo maber kinde yiero kendo opuoyo bila kuom keto maino eneno ni arita ni kare. Bende owacho ni chenro mamoko makoro dong' ibiro lu komanyore gi katiba ma pachoka. Fellow Kenyans, the National Security Advisory Committee held a meeting this morning to assess and consider the security situation in the country. On behalf of the National Security Advisory Committee, I'm pleased to confirm that our nation remains peaceful and secure. We laud all Kenyans for a high sense of civic duty and for demonstrating tremendous patience as we waited for the declaration of the presidential election results. We also appreciate the National Police Service and all other security agencies for the tremendous work they did in maintaining law and order during the election period. The declaration of the presidential election results sets in motion other constitutional processes for the transition going forward. Finally, the National Security Advisory Committee wishes to assure all Kenyans and all other persons resident in our nation that the government has and continues to take all necessary measures to ensure that the entirety of the country is safe and secure. I therefore call on all Kenyans and the business community to resume their normal daily activities and get back to the business of building our great nation. Ramogi duoko mag yiero medo golo paro mopogore opogore kabende koro duoko mar riwruok ma ok mar piny owacho marango chenro mag yiero ILOG kotenore gi yiero ma higa. Nyiso ni duol matayo yiero IEBC notayo yiero e yo makare. ILOG wacho ni kwan manyo land go duoko mar kom tend piny Kenya chal gi mane giyudo kokalo e nonro margi. Gipuoyo ahinya duol mar IEBC kuom tich maber ka gikwayo ji mane giyuak mondo koro chwal ng'ur e nyim doho ma pachoka. Comparison of official IEBC results with ILOG PVT projections. Candidate 1, Odinga Raila Amolo. Official IEBC result, 48.85%. PVT projection, 48.7%. Margin of error, plus or minus 2.1%. Candidate number 2, Ruto William Samoei,
Official IEBC results, 50.49%. PVT projection, 50.7%. Margin of error plus or minus 2.1%. So when the chair of commission, the chair of IEBC announced the results, it was his constitutional duty to do so. Now, this is not to say that the results that he announced, whatever it is, that there could have been grievances around the results that he announced. The legal channel to deal with the results after they have been announced is to proceed to the Supreme Court. Ramogi Tv en dakika par kod ang'wen bang' sa achiel mar odhiambo chenro en yiero higa gana ariyo prariyo kod ariyo ka bende wamedo menyo ni mago pod otenore gi yiero no ka bende koro en mana juma achiel kende nyaka ne jopiny Kenya dhi e yiero no maduong' nyako Ramogi Tv. Erokamano kuom in ma bende oro oteni e studio ka bende imedo golo paro mari mopogore opogore. Musa Orure wacho ni en to koyo mana kwe e kind jo Kenya senya bende kori med meny mago motenore kod yiero ka Patel mar Honge wacho ni an tija en goyo ombulu ma nasetimo kendo koro modongo awene jogo modong'. Kabirano kanyo ka Morris Jumo Gada to wacho ni owinjo bed ni jatenda Azimio la Umoja One Kenya Alliance nyono piny motegno kendo gindhi nyaka doho mondo ginon weche go motenore kod duoko mano ogol gi duol matao yiere pacho ka IEBC. Sizrembo wacho kanyo ni en bende owinjo sani koro winje maberbere chunye bet koro duogo kalure kaka weche dhi ka bende Carvin Arucho wacho kanyo ni entiere mbita en bende oketo mana wang'e Ramogi TV. Victor Ende wacho ni en to odwaro mana kanyo weche odhi e yo makare kendo odwaro ni wechego olu kokalo kuom wechego mag doho. Paul Wodawendo wacho ni dede okwe kendo wuod luo kano selando kwe to in ng'a kendo kwayo ni kwe kwende jothurwa kweno ema koro nyaka waduto walande. Kaneno kanyo ka Beno Kinda wuod Migori wacho ni entiere god kweru ka baba kendo wacho no sego tach kata kamano chunye pod lit gi duoko go mane bende no gol kanyo gi e duol matao yiere pacho ka mano mar IEBC. Kabendo wacho kanyo ni migosi wa Wafula Chebukati nogolo yiero kata kamano ne okomorgo. Aneno ka Governor Felix bende wacho ni en bende ne chunye ok mor gi lendo makano. Benado Pole wacho lendo manyoro ne okolande yo makare ka bende Elga Pirate wacho ni embe no go mbuche to kata kamano goyo mbuche no rumo gi kanyo chunye korogore kata kamano weyo weche duto elwedo makare lwedo no mar doho mapacho ka. Ibrahim Stalin bende wacho ni owinjo koro oganda osud mbele kendo joma dhi e doho bende dhi do nyako Ramogi Tv gin weche ma bende medo twitch kendo pachi mibedo gole studio kaka luore koda yiero mar higa gana ariyo prariyo kod ariyo. Wakoyo matin kata kamano pod wantiere kod weche mathoth bang' wiyo nikech mana kae Ramogi TV. Jambo ka an Kisumu ma Ramogi TV. Mokalo e chenro mar nyako chia. Kuke makori chalo mana ke. Aneno kirwaka gi hotpot. Matok mari. No idling round. Na ngembe te ni nyaka yubu tudi ka. Kiki nyisa ni sechwanyori gi mama okendi chaki tingori duogo odaka. Table inega nango na robi ya ot. Abi bube. Table. E piny ni kaka irwakori e kaka jikazi. Nyako chia. Tich ang'wen gi tich abich sa 1:45 mar otieno mana Ramogi TV. Nyako chia. Samoro inyalo tiyo kod gigo maonge kod mo mang'eny ma bende dendo gi dho ngere ni wipes e golo makeup kata yweyo wang'i.
Citizen Digital is proud to have emerged top and be selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's #1 app, the Citizen Digital app today, and get the news as soon as it happens. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Other insecticides are made of synthetic toxins that are extremely harmful to your body. Bolt is primarily made from natural pyrethrum, which means it's not harmful to your body and is safe to use in your home. Bolt, safe for you, deadly on doo-doos. Enjoy View Travel affordable holiday packages. Kenya's #1 travel agent and online booking platform, View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani, Malindi or Watamu, Masai Mara, Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703-254-254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV. Waduogo kendo waikonu chenro maber moloyo. En ngolo nyadiriyo, miel nyadiriyo, kod mor nyadiriyo. Yud magite chenro mopogore opogore. Tum Dagmor, Ngeso Kangeso, Sang'wen otieno, Tiedero, Ngeso Kangeso, Sapaga Chelo Dhiambo, Ngoma Owake, Wuok Tich nyaka Tich Abich, Saparo Dhiambo, Ramogi Night, Tich Abich ka Tich Abich, Sang'wen otieno. Magi duto mana Ramogi TV. Machiegni kendo nyakora Ramogi wang'ero kamano kuom medo kete mana kae chenro ni mar yiero mar Kenya higa 2022 wamedo menyo ni koro gwenge wang'iye mago matimore koro gwenge wa hinya to bang' lendo mar jakom kara jalar kom tend piny Kenya lendo mano tim gi jakom no maduol matawo yiere pacho ka Wafula Chebukati odiochieng' no manyoro. Chenro mar uso chiemo tiendara kandara idhi kuma e bwo chik manyien mano ma kaunti ma Migori ka okalo e migawo mar pur. Man kaluwore gi chik ma geto neno ni jopur yudo puonj makare yedhe ma onego gitigo e pur kod pith jamni. Apisa maduong' e migawo mar pur e kaunti ya Migori Lija Gambere wacho ni oganda mathoth chamo chiemo ma ok ber kod ngimagi nikech yedhe ma itiyogo e yore mag pur kod thiedho jamni. Jofri Nyang'ori matiyo gi riwruok mar Micro Enterprise Support Program Trust bende wacho ni ber ka jopur tiyo kod yedhe makare wira ni oganda mathoth chamo chiemo ma ok ber kod ngimagi. Kora Ramogi wang'eno wacho bende wamedo menyo ni kendo wang' no wakel ni go e yo makare ka sechegi wamenyo mago bende dhi mbele kaunti no ma Migori odiochieng' manyoro nyakora Ramogi wang'a no waneno ka jo Migori ne ok obedo gi kwe ahinya kotenre koda yiero no maduong' kata mana lendo no mabende no landi odiochieng' no manyoro gi jakom mar IEBC Wafula Chebukati. Sechegi nyakora Ramogi wang'a watudre achiel kachiel gi jafwambo marwa mano kanyo Joju ma kaintiere kaunti ma Migori nyiswa ni to chal mar lwasi chal nade. Joju ma kiwinjo wa sechegi nyiswa ni jo Migori wacho nang'o to nyaka sechegi chal mar kor lwasi kotenre gi wechego mag kwe ni nade kaunti no ma Migori. George.
Erokamano winji makare bende ong'ere ne sama koro ng'ato nitiere kod geno to geno ne ok ochopo kare nyaka ng'ato bed kod kibaji kaachiel ko samoro chuny ma bende koro yukni mae nyenore kaunti ma Migori chieng' manyoro ka bende oganda ne nitie kod gima ne gigeno e dwoko otende kod komno ma jatend piny Kenya kara machal ka gima dwokogi ok ne ochopo kare mane moko mo oganda e kaunti ma Migori nodhi apaya kendo ne obedo kod ng'anyo ne en ng'anyo mano kawo kinde maloyo seche 3 ka bende ne gimoko mach apaya ka bende apan mowuok Migori ka ochomo Isebania nok en kanyo ma inyalo kuondego mag ohala mopogore opogore bende ne olor kawe kod ng'anyo machal kod mae ne ochungo chenro mopogore opogore ka bende waneno ka nyochuno bila mondo koro ne wuog oko kendo ne tem ka gima koro ne chungo oganda mondo koro kik dhi kod ng'anyo machal kod mae to wanya nikech moko kuom oganda bende koro nokawo thuolo machal kod mae mar timo kwelo kata timo kuo e kuonde mag ohala mopogore opogore waneno ka kuonde mag ohala mopogore opogore ne omonji gotieno ka bende moko kuom ojendego ma bende ne odhi kanyo gima koro giwuondore ne gin e ng'anyo to ne gin gi thuolono mana mar kwelo kaluwore kod lipot bende osegol kod obila kata kamano dichieng' ma kawuono ka bende wechego mag kwe koro ne oduogo e kaunti ma Migori kata kamano kuonde mag ohala kaachiel kod mago mag wuoth ok nodhi makare odiochieng' mangima kuonde mag ohala mathoth maloko kata tamalo 90 ok noyaw nikech oganda poro ne nitie kod luoro ni de koro koko ni bedi kata kamano no ka koko dok nobedo kendo kwe ne obedo odiochieng' mangima ka yorego mag wuoth bende waneno ka kar gimoro sa 10 maneno ka nyamburko koro nochako wuoth apani kendo ne temo ting'o jowuoth mae kata kamano osekelo penjo mopogore kaachiel kod paro mopogore opogore kuom oganda e kaunti ma Migori bende nyaka sani koro osebedo ka kwedo thoth oganda mane owuok oko kendo koro bedo kod ng'anyo bende ne ken mano mamuol to ne en mano mar ketho gi mwandu mag oganda mopogore opogore sama nitie kani antie kod achiel kuom jokanyogo mag Migori municipality modwaro mondo kowuon to ng'anyo machal kod mani no kelo lal machal nade ne oganda e kaunti ma Migori no ka apaya wang' nitie oket tile kendo wang' apaya ni kuonde mopogore opogore lal chalo nade ara ni chori machiegni mondo kaka jakanyo mar municipal board ma bende ochung' ne tayo chenro opogore opogore ma Migori ng'anyo bende ne obedo mar siasa ma odiochieng' manyoro ne no kelo lal machalo nade o kaunti ma Migori to ahinya ma Migori municipality mokwongo nyinga Commissioner Joseph Otieno Nyambori gima notimore ma owuok kuom lendo manotim mar rais mar Kenya ka kuom kura manogo nokelo lal maduong' ne jo ohala ma Migori ahinya ma ji mang'eny ma jo ohala noyudo lal kuonde mopogore opogore kaka yo mar Murang'a Road ni ne nitie joma uso kanyo no wang' nyoro jopiny ne kona nitie gas moro ne odir kanyo gi polis manyomoko kanyo mach ma jopiny notemo golo gik moko jomoko nyokawo gik moko koringogo gin joma tindo machiemo mana mathin gi pesa ma giyudo kanyo ot maduong' mar gorofa mani stage no nyisa ni nyoro jomaundu moko nyovamia moturo dhoudi man kanyo manyogolo lewni mane iye ma joma timo ohala kanyo noyudo lal maduong' mokalo ma ok nye gima kare ma dwaro mondo nyis jowa ma jo Migori ni ng'anyo aina no ato pok anene Migori ka wasebedo ka wang'anyo ndalo te to mar tim mar kuo eto pok anene Migori ka daher mondo nyis jo Migori ni joma temo gik machalo kamago duoko economy mar Migori piny ok onego gitim gik machalo kamago ne jo ohala nikech Migori municipality en kama pok odongo ahinya mar ariyo ndara manyie wang'o ni ndara ni eka iloso nwa gi ADB African Development Bank ogolo pesa magole from Kisii to Isebania poko rume be poko yawe to yudo ko chako ket tire kende wang'e dak nyis jo Migori ni wadwar mondo wang'e ni ndara ni wan mokonyowa ok odhi kony kabila moro okonyo jo Migori kamodaka wang'o ndara onge ok mi ohala moro be ndara no kata rais manyo duonge nyinge ni nyolandi cha samoro ok notigo nyaka chieng' koro jo Migori onego ng'e ni gik man ka gigegi kata kanyo bedo ni igi owang' to gik man kama gigegi ok onego gikethi kendo ok onego giketh gir ja ohala moro amora mantie boma ma Migori ka kwatieko kang'e ni nitie jomoko bende der ni mondo duogo chako timo wechegi mag ohala bende nitie tudruok mosebedo kod obila maneno oganda koro bedo kod lwasi makare mar timo ohala ka ochako odiochieng' ma kawuono ne wan gi county commissioner kendo ne wan gi jatend obila maduong' ma Migori ka mane wawinjore ne wawuotho kuondego te kuonde manowang' kuonde manotur nyaka e ndara polisi okonyowa kuom golo kite nyaka kuonde mane wang'e gigo wawinjore gi polisi ne chakre sani kata otieno masani polisi biro bedo e boma ma Migori ka ma ng'ata manohedhre timo kata turo dhod ng'ato norom go obila gotieno ni mar ariyo onge ja ohala moro machielo makore chak itamo ni kik chak ya ohande gi ya ohelni ma Migori ka mondo ngima ma Migori ka odhi pile kaka ngima nyocha gitimo ngima gi mapile nikech arita kwe mar obila ne waseyutudore kod jotendgi ma giwacho ni gibiro timo mano pile ka pile
Ero kama no jakanyeno mar municipal ma Migori ki county ma Migori kwa ng'iyo kinde mokalo wanya pimo kodiga malo 2010 kod 7 kodiga ni wanya wach ni kata bende Uganda ne obedo ne oketho mwandu kipimo kodiga malo 2010 kod 7 moydo kane wantie Migori ka ne olich moingo kama kabindigi ne ko chakore sani ka record bende duoko bende kata wach mino gol ko jaten ogaino mar Azimio nyiso ni koro Uganda samoro no wach ni koro gido fuongruok matin kendo ma nyiso ni kwe koro dhi bedo kendo koro ma nya chuthul makare mondo chenro mopogruok koro dhi nyime e county ma Migori. Rokamana nya jo juma chiel ka chiel koya e county ma Migori kabendo miyo wakanyo chal mar weche nyako tudre gi yiero mabende lendo manogolo odiochieng' no manyoro. Rokamana nya jo juma abo tudre mar yudo mathoth koya e county no ma Migori. Nyakora monga juang gin weche na bende podwa medo menyo ni e kor gwenge kata kamano kotenre gi mano moya Migori. Dagombo ni mondo waduto awinjie hanya jothurwa awinjie wacha be nondi kanyo gi Jono Kidi mano kanyo jazaburi wacho ni jothurwa koro kik waketh gigewa wawegi kik wawang' kibanda ng'ato wang'o taya e ndara kendo ketho gige jirani kik wawang' geche kendo kik wasand jowuoth e yo mago maricho kendo kika waduto watem mondo walos pesa waduok nyithindwa e skul kendo wager pinywa. Ng'eyo ni ng'aka ng'ato winjo wach machal kod mano kendo kawe okete chunye chuth Nyakora Mga Juang en wach mabende koro terowa e wach machielo kama riwruok mar Okinde e pacho ka LSK koro dwaro mondo obila otim nonro kendo oyang adiera ewi tho magalagala mar apisa mar IEBC manyocha olal kendo ringre ne nyoyud ka ojwang' e bungu moro e gwenge ma Loitoktok e county ma Kajiado. Familia mar jagono no seyango ringre wuodgi no. George Bati miyo waler mar wachno. Ndalo 4 bang' jakom mar duol mochung'ne yiero kod kiewe pacho ka IEBC Wafula Chebukati lando ni apisa margi manochung'ne yiero e kar chung' od bura ma Embakasi East Daniel Musyoka olal. We wish to inform the country that our returning officer for Embakasi East constituency, Mr. Daniel Musyoka, has been reported missing while on duty at the East African School of Aviation Center. Ringre jal manyo yudi e bungu ma Kilombero Loitoktok e county ma Kajiado machiegni gi tong' mar Kenya kod Tanzania koro yange kaka mar Daniel Musyoka manyaka thone ne en apisa mar IEBC. Kagichiwo wach bang' yango ringre mosenindo Ananduku ma en nyamin apisano mar IEBC owacho ni owadgino emanyocha ngima jodalagi oyiengore kuome. Kushangaza ni kwamba mtu alipotea Wednesday alikuwa tu fresh, which means ni kama akuliwa njana usiku. Kuna huzuni sana kama familia, tunaomba mtusaidie serikali. Ni tulikuwa tunategemea kwanza, wasasi walikuwa wanamtegemea sana. Ekinde no Ore Jackson Boya owacho ni chal ni Daniel Musyoka ne otamore ka wasoya mondo mi okony ng'ato e kinde mar yiero emomiyo olal gi ngimane nono kagikwayo obila mondo mi otim nonro mapiyo mondo giyud ratiro. Kulingana na vile namuelewa, nafikiri alikufa kwa sababu ya kufuata haki. Mimi niko 100% sure hawezi taka ongo, na hiyo ndio sababu main nafikiria ilifanya hawa. Kutoka hapo ni kuomba Mungu tu atusaidie tuwe na roho ya kuvumilia na ku-accept whatever has come. Ile kitu ningeomba serikali ni uchunguzi ufanywe wa kutosha. Kochiwo ler ewi wachno, komanda mar obila e sub-county ma Kajiado South Shadrack Kipropruto owacho ni nonro gi mawiye nyiso ni chal ni ringreno ne okwongo ket kamoro kane pok odhi obole kono kabendo singo ni gidhi nyime gitimo nonro mar yango adiera ewi tho mar apisano mar IEBC. Kulingana na ile uchunguzi ambayo ile tumepata ya kwanza ni kwamba huyu mtu ni kama aliwekwa mahali fulani akakaa kidogo, na uchunguzi tumeanza tayari na tuko na timu ya ambao wanafuatilia hiyo kesi kuanzia DCIO, na tunafanya kila juhudi ili tupate kufanikiwa, tujue nini ilimsababisha ama nini ilisababisha yeye akawawa. Obila ochiwo ler makamano e kinde mar riwruok mar Okinde pacho ka LSK bende dwaro mondo mi tim nonro manimba mar kolo oko jogo madibedni otimo tim mar torano. We also call on the Inspector General of Police to deploy the best investigative resources this country has
to unravel the heinous actors responsible for this cruel act, and also reassure the country and indeed all IEBC officials that their service to this country does not amount to a death warrant. Duol ma ochung'ne kedo ne ratich oganda jo Kenya KNCHR oboke margi mochwe kogno kod jakomgi Roslyn Odede onyiso luoro kaluwore kod tho magalagala mar apisa mar IEBC ma Embakasi East Daniel Musyoka. KNCHR ojiwo inspekta maduong' mar obila Hilary Mutyambai mondo mi otim nonro mapiyo mar chiwo ratiro ne familia mar mosenindo. Gikwayo josiasa mondo jiw joheragi mondo obed kod kwe kata obedo ni moko kuomgi ni kod ng'ur ewi duoko ma IEBC nyolando. KNCHR okwayo ute mag fwambo mondo mi ochwal milome mag jiwo kwe e kind oganda jo Kenya. Bende gikwayo jotelo kod jo Kenya mondo luwre gi chike mathurka ma neno ni ratiro kod ngima jo Kenya oriti e yo makare. George Bati, Ramogi TV. Ramogi Jaod Bura ma Kimilili Didmas Baraza idhidine ka obila kuom ndala para tok jomin buche kwayo doho omed gi thuolo mar medo timo nonro ewi wacha mitude kod aneke odiochieng' yiero. Moko kuom jogo ma okwa mondo bed joneno gin jokanyo mag NYS kod apisa mag IEBC e kind joneno mamoko. Bura ni biro winj tarik 24 dwe ni ka inono kwa mapisa jomin wacha ochope gi nonroge. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Mondo mi iber kod pien del maber, kaw okang' mar koso bedo kod paro madang'ni kata stress. Gik masiko timore ngimane miyo bedo gi penjo mang'eny. Anyalo timo ni gima rach ahinya thapki. Nono nyalo bedo jasiki maduong'. Kabe onyalo bedo gi mor e ngimane. To hera ma en go kuom jode miyo temo umogi gi yore te. Ing'e ni kawuono thapki ochako miyi ngima machielo. Akwayi ni ikonywa wate. Thapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 e Ramogi TV. Sharon Ong'ao ka an Nairobi, ma Ramogi TV. Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's #1 app, the Citizen Digital app today, and get the news as soon as it happens. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
Yakona mgajongero kamano kuom medo kete mana kae Ramogi TV wadhi nyake pautuke kama Luis Diaz noloyo ne club ma Liverpool gol makende kendo konyogi wuok amodhi achiel kod achiel gi club mar Crystal Palace etuk adhula ma lig maduong' piny Ingresa ilap ma Anfield. Etugo mokwongo Liverpool nowuok amodhi ariyo kod club mar